Wane dwe manyien mar 10 higa en mar 2021. Wadong kod dweche adi to wadhi e yiero maduong' wuoda bandu. Wadhi e Christmas. Iwinjo? Christmas mane? Christmas sani wadhi fogo. Kochopo December en timo ng'owa campaign mayot edore mokalo kapok watimo welo. Oh, it's Christmas with COVID. Iwinjo? Christmas ang'o? Hey. COVID mano mari. COVID nyocha oserumo, jatend piny dhi yawo piny. Koro mano mari. COVID no ter Tanzania ne suluhu. Wadhi etho. Iwinjo? Udhi timo ang'o? Udhi timo ang'o? Wasani wase oda mzuka. Mara ang'o? Jo Dubai be biro. Imadhi era. Nyi Kenya, slave queens ma Kenya. En nyaka adi? Achiel. Torito dichuo, gigito dichuo adi? Abich. Nyaka achiel rito dichuo abich. Hey! How is that possible? Oh, from Dubai. Haki ana come from Dubes. Iwinjo? Kara Unje adi abich? Hey! Kenya ka? Beb nimedivert niko Mombasa kidogo na shughuli za business. Kara imana watamu. Wasemoke. Kendolian. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto niso. Koro wuoda bandu. Wang'eni mang'eny osetimore, mang'eny pod dhi timore, mang'eny bende chano timore. Tasebedo ka ng'isi ni Baba is still heavy. Baba is it's either Dr. Raila Amolo Odinga the 5th or nothing. Amolo Wonakeo. Or nga. Iwacho ni or. It's either Kisungu Baba. chandi ka mokalo. Isewacho ni it's either Dr. Raila Amolo Odinga or Baba. Baba or Baba. Omera. Okawuodi. Mano tu option 1 Baba. Option 2 Raila. Option 3 Wonakeo. Option 4 Amolo. Okay. Yes. Gik mang'eny osebedo ka timore. Mokwongo. Sani koro jogot. Solo ne baba malichni, solo ne baba to ito piny ka, in piny ka wuoda bandu piny ka. Ibukori ni ni baba ok gol, baba wuor, Sani koro gi invest kuom baba. Those are Kaeto kochopo next year. Ka piny osedhi. Yes. In ibukori ka isiro ng'a? Onjelo jagot. Iluongo gini intellectuals. Iwinjo? You put your money where your mouth is. Where the value is. But you give value. Value now. Baba koro lega. Isegolo pesa di. 15 billion. We need to invest in our leaders. In America, jo pinye magolo pesa solo no Obama. Iwinjo in sani okidwa mobile in politician Kisumo ni chung kon ng'acha an wek nyisa nyis ng'acha. You're a politician, iwinjo. Podol luo bang'a. Ni wan wadhi konyo baba lweny. Baba ikonyo lweny sani. Can you mobilize people mondo ka vitambulisho, ID card, kitambulisho, kura yote gikao. Koro, kiwuoyo korka kura. Yes. Kapok wabire kura no. Mokwongo. Baba nyocha odhi e got. Baba idho got Yakotosa. Be ine icheke? Baba sani idho got Yakotosa. Oidho solo. To nitiere joma luwo bang'e. Nyocha wacho ni baba ok nyal idho got. Ni idho got mar baba chalore gi ng'ama otimo ng'owa. Usangure ang'o? Mano iluongo ni stereotype. Inyalo dhi jamia mos. Iuso chokaguro bathe kanyo. Iuso ne ng'a? Iuso ne ng'a? Magone stereotypes. Koro baba confirm ni the tide is changing. Yes. No dhi kanye. Laikipia County. Laikipia County. Otieko ndalo adi? Adek oromo gi governors. Oromo gi jopiny. Yes. Orwake momiye nyaka wuoche. Imagine. But adwa kwero baba ni baba, please. Kikidwa ni wacho no. Gima japiny omiyi baba kawo. Mano iluongo ni Manang'o? Manang'o? Bech pesa di? Igibro winje siasa. Hata Raila hakunipa ile pesa ya viatu. Aliniacha tu hivyo nikihang-hang tu na sisi. No. We know and we saw. Baba gave out almost 200,000 to those business people. Idwa wacho ni baba no wito. Baba no, otimang'o? Owito tuwe. That is the way to go. Yes. And baba needs to do more visits. Onego beno the central pile. Correct. Iwinjo? Kaberbe onego beni miye nyako moro nyadendi. Apenji. Mondo kepi. Idwa ketho od mina kewa. No, baba jaka kepi bwana. Iwinjo? Apenji. Baba ok jado, in ki jado to wacho ni jado. Jaramogi dong yene jado. Ng'awa? Wuon gi. To wuon gi ok en jakom. Iwinjo? Baba should. Koro baba, the son should be like the father. Like father like son. Like father like son. I told you. Okay. Dr. Obiro Ginga en jado. Jado. En gimo nadi? Ariyo. Mano chwado go rude. Mayang ni chwado go twins. Iwinjo? So baba katek to onego. Katek to? In fact, ichalo ng'ama siro dhok manyocha wach kod Nyokabi. Iluongo ni Priscilla Nyokabi. Yes. Ni kaber to baba nyaka wamed nyako moro kowuok got ka. Adwa penjo. Penja. Fidel
Fidel Odinga. Fidel Noketo wi got. Raila Junior. Raila Junior okepo wi got. So baba onego beni minya. Koro gimonego beni tamo wacho ni baba nonego beni kuongo meto kapok ne yawuoto meto wi got. Onyalo meto nyaka sani. Baba pod yang. Baba podang. Odwar nyako ma Nyako matimo. That is how all the climb mountain nyako chop. Koro Komoni. Baba nyako madende ile mzee unaamka. Leo nimekutengenezea wali. Utakula tu kwa mashakula. That is the way to go. Baba should invest in Central. Nyakawabar kuracha. Nyakawabar kuracha. Yes. Okay. Kinyo kwa masani igoyo Central Kenya. Na winjo ka Faruk Kibet. Yes. Mano piye jating dai mana mar namba 2. DP. Inge osiep ni mat donge no siep ni. Iwacho no chope class abiriyo. Class adi? Gidhi ketho gini. Faruk Kibet no wacho no okay. Sama baba sani kore ka puonjre twenyo got. Gin gise twenyo got gine chuny got hie luongo ni Lenana Peak. Sama baba chope chuny got. Gin gise kawo piny. Baba ringe nam. Iwinjo? Baba ringe nam. Begin the meaning of agwambo. Agwambo. Gombo. Nam. Yoro nam. Iwinjo? Ka Yesu. Got Ramogi. Got Ramogi di Mount Kenya. This spiritual, it's a spiritual mountain. What about the wood pinja dick? Ilongo no siep jabar bor. Ere go de kan. Oh no, I mean, where is your governor? Give credit where it's due. Where is your boss? The boss is out of the country, you know. Where? Is busy working. He's busy working. Yeah, from diaspora. Not Johnny working. No, omanyo investors. Nyaka no chak manyo investors adimo sekelo. We need more investors, bwana. Of course, we need more investors. Yes. Show us one investor. Kisumu is growing, bwana. Of course, we know it is growing. Show us one investor that's brought from abroad. What about Roma Bechu? Can your governor even convince? No, Cyprian Awiti is my friend, a very good friend, long time. Gol nying Cyprian Awiti dogi, your mano is excellency rabolo idota. Yes. Can he convince? Talk about your county. Yes. Talk about your county. Look at Kisumu today. Inonyuoli kanye. Ichako teach 2007. Lendo. Nuwuotho nyaka dunga. Sani dunga carpeted. Yeah, you can ride your bike, you can walk with your girlfriend. Osemoke. Kendoliel. MC Jakokamega Spandito Safugoto ngiso. What about? Hey. Know your next president. Senator Gideon Kisiele Moi. Mano president in waiting. Okay. Owacho negi sebede koyo for 20 years. Yes, negidhi a break. Negidhi a break. One reggae no the after. Un reggae no the after. After the truth. Sani kuruero. Baba emane gi baton. Iwinjo? No. Tumemwa loko. Ohangla dongi loko bwana. Okay. So sanu bukuru. Ichalo ngama bukuru chon okay. Jimo njigi negi sword. Oburu gi orengo satima honda de Russia. Sekelo military. Magufuli. Kato ni Magufuli. Sani koro wotona ni sulu timango ikamo. Sulu sani ni gijeshi. Ni gijeshi. State house. Kato ni Biden beni kodwa. Sekelo medikanye Mombasa. Mombasani. Omera ayeuru. Cool. Gideon Moi nyo launch. Yes. Kalonzo no His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Gideon Mandiba dividina benewasa mara dier. Podi. Gideon not momare. Warito marweta. Koro kapo warito marweta. Mokwongo jogi. Anano ka gini relevant politically. No, Kenya wacho ni. Gini relevant. Are you a politician yourself? I am a philosopher. Can you stick to some weche manyien? Okay. Yes. Man Gideon no launch presidential bid. Presidential ambition mare. Wendo modhial nenga. Okwendo modhial. Welo mano luongi. Okay. No luongu welo. Yes. But nitire wendo modhial. His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga chuma lieto kwanyal mako gilotwa dipo ka stima wang'owa. Iwinjo wacho? Okay. Awacho kosoka wacho? Iwacho. Jakom no rwake nyasini as who? No, but Baba has been in Kanu. Ilungo ni former Secretary General. Jogoteno serawe Kanu. In short, Jogitejo Kanu. Kanu reloaded. Uhuru Jakanu, Ruto Jakanu. Iwinjo? Jakom kwanza Kanu ndani, Secretary General, mane chama. Iwinjo? Mudavadi Kanu. Koro nyo gide launch. Launch, not imrema ber. King nyo launch ni ye. Kiana wuon ke pacha. Launch ni neo chalo koro, no chalo ilongo nama. Coronation.
mar jakom in short. An gima natemo neno ka. Nikech kan iwinjo speeches, Yes. non speeches. As a political analyst. Yeah? As a political Senior analyst. sani Senior political aseyidho ngas. Iwinjo? Wano kwan jopitu. Senior political analyst. Speech mar Kalonzo. Yes. Nowacho nang'o? Mbele iko sawa. Mengi amesemwa na mimi sitasema mengi. Gideon, you are my brother. Hata wakibaki. Siwezi kukuacha. Mimi siwezi kukuacha. Utakuja matu. Na hata wakiniacha. Wewe najua huwezi niacha. Ndio. In short nawacho nang'o? Osetingo bade malo. Haya. Taki winjo speech mar ma DVD. Yes. Uondo vega ka. Madzu. Nawacho nang'o? Hii safari wameanza pamoja. Yes. Lengo lao moja ni nini? Kuunganisha Wakenya. Kuunganisha Wakenya. Ndio unagiro Mombasa. Angoma noti mar Mombasa. Naivasha kichani domo. Anpenjo mango. Jakombe no buoyo. Yes. Jakom no wacho nao. Baba wachana na baba bwana. Anasema Moi akienda huko Sacho. Moi alikuwa si tajiri, kenda huko Sacho anafundisha watu hivi so not to demystify dynasty. Yes. Nigi no can dynasty. Jadunja no ginotio matek. Moi notio matek from bedo japunya ko bedo president. Yes. Jadunja mo Kenyatta ne soma mo meta mar pika goro ma imagine ne Jackie Wasco mo bedo president. So get dynasty. Kenyatta ne Jackie Wasco. Kama no mora. Nino tingo mos mar jatend piny wacho kelo e romo mar jakanu machielo. Ingeni life members. Iwije benye life members mag kanu. Ana jakanu. Owino ne jakanu. So gimote wacho kae ni look at the composition mar welo mano luong kacha. Mar ariyo Kalonzo, if everybody is vying for the presidential bid, ang'o momiyo Gideon launch mare, Kalonzo launch mare, iwinjo to pod wan gi OKA. Yo machielo. Yes. Kata mo nyisi point e dakika achiel. Jogi te osebedo ka romo gi jatend piny wacho moloyo nyadiriyo. Yes. Gisebedo ka giromo moloyo nyadidek. Kata kamano sani kitho kama tiang. Okiwinji kama ma DVD. Wuoyo. Mar Oka. Okiwinji Kalonzo moro ka moro go pata goge ni gine manyaka jogi wen. I have a feeling. Yo machielo. Yes. Jogi te kochopo mbele ka. Give the support His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga 2022. Yes. Anza kuzoea ange ngati mukisa kitui chamu pesa ni baro ni wake. Don't associate me. You draw that statement. Usabedo ku associate wagiji. Ngeni sani. Yes. Wa focus manyo kura ne jakom. Kata kamano. Yes. Jakom sano soro mo gijo kura. It's high time rom gijo kwan kura. Nyocho romo gijo kwan kura. Iwinjo that round table meeting. Mario Kanye. Who is who? Mount Kenya. Yes, makae makwano, makae ma deciding factor. Iwinjo, Gikwano kura Kanye. Baga jo saba, jo kanigi saba. Iwinjo. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Koro wuda bandu. Kama loko tanga matin. Wangeni no kel gimoro ni social media. Yes. Social media ka wan gi bugwa mano Facebook. One called Twitter. One called Instagram. One called gimoro ni emoji. TikTok. Emoji. Emoji. Emoji ni emoji koso emoji. Emoji. Emoji koso emoji. Akia. Ikia magote. Emoji. Okay. Moro mtaidu nang'o YouTube. Bas. Ging'eny. Yoyo gi ong'eyo. Kata kamano nitiere gimoro ma jopiny osebedo ka tiyo godo marach e yo mok ni kare. Kuom ranyisi. Nyathini tuo. Yolo Facebook ni nyathini tuo. Pray for my son. Yes. I need your prayers. I need your prayers. No kachiemo gokinyi. Mana Deru no chamo puoth ng'ato. Pray for our cow. Pray for our cow. Mana landlord oloro ni dot. Nikech goyo pake chulo. I'm depressed. Mano badwa gang'o? You show me your friends and I'll tell you who you are. Ngeni Facebook page ka kata Twitter social media ka magi wan fake friends. Nyaka walendi. Nyaka ulendi. Mwana ngomo timbe. Kata ka achwanyo tienda. Oh gosh. Bad omen. No. Joma koro misuse social media. Gin slay queens. Slay queen. Idwa cham ikwa fair. Slay queen tiramba na nywa. No. Moro ntimo cham fetch. Inbox iwinjo. Inbox. A century ni. Podi dhingiso ng'ato ni hey. Nawa. Hey Indiel. Iwinjo kidwa chomo wuod ng'ato kazeru iwinjo ichome choma tir. No choma ng'ato. Ni hairstyle no.
Mano mar bread. Okawuondi. Okay, idhi kama. To machoma wuod ng'ato tir. Eyo machia. Yes. Social media no kill for fun, mondo mi wamorre godo samoro ka ng'ato en depressed ndio. Yes. Kata kamano, deal gi shida gi kiin e odi gi chegi nyithindi kata ka gislay queen no. We kelo gik ma ok obadho wa. Wan ka mondo watimo go. Wa have fun. Ibecho. Ibidhi rado kodgi. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Jimmy Wanjigi Musiepi. Very good man. Usiepi Musiepi riko moni Musiepi. Adier koso kadieri. Can you just ilungo nango? Refresh reframe your statement because iwi ango mi udwa nega. Jimmy Wanjigi. Yes. Mano wuod God Kenya. Billionaire. Musiep wona keyo. The businessman. Business mogul. Yes. Not the businessman. Businessman mano businessman amana. Businessman ikoni. Mogul. Businessman en mauso mutura. Apenja. What is the difference? Business mogul gi businessman. Businessman. Okay, businessman ni dire ka. Beto time mo tingore malo matin, o yudo tenders mo kachela ria dek moko ma county kae. Hoka. Hoka mano joanda swe ko mano ne piny ka. O chalo siep timoro mo nyocha uso lewni kam mamutu maman. Jama. No yedo grade. Kibina no uso mtu. O wadi Freddy Jakadong. Yes. Businessman. Kodi wacho ni Jimmy Wanjigi. Would God Kenya. Can you allow me to make a clarification? Clarification? Yes, on national TV. Go ahead. I will not allow anybody to taint my name. Iwinjo, I'm a Kenyan, 18 years of age, of sound mind. Iwinjo. Okunyalo wacho. Yes. Does it look like he's 18? Kosoma is the new 18. I'm 18 and of sound mind. Bakiseke to sound mind kanyo. Sound mind. Yes. Okay, and the money tabla maru yidwale bure mati. Okunyalo wacho ne. Osiep Jimmy Wanjigi. Eric Omondi. Osiep ne gisomo ko Kisumu Boys ka. Yes. Watimo comedy together. Koro sani Jimmy Wanjigi mosiep Eric Omondi. Slogan gena ngo. Fagia yote. Mano margi. Okangeni slogan ni murumo ko samo. Okay. Jimmy Wanjigi nyocho biro manyo kura. Eluo Nyanza waka. Yes. Wamor gi jo Kisumo. Nyocho wako wuod God Kenya maber. Ano kamor. In kato kimor. Nitie joma ne temo goya politically. Tadwa ngiso jogo ni uburo rito. An aluoro Nyasaye gi Raila ema chamo gi kich. Angomyo gini ili sana. Iwinjo. No. Kadi pon nyocho kichamo. Gikuon maliet. Gini ili sana. Okilinga linga mos. Nyaka clarify. Clarify. Aluoro Nyasaye. Aluoro Baba. Winji. Luong press conference. Nyasaye. Issue press statement. Baba. Kuon maliet. Mago jo miluoro. Gi kich. Iwinjo. Kich be aluoro. Kich miluoro. Kich makajini. Gi luok. Back to our story. Yes. Odhi Siaya orwake maber. Very good. Ochako dhi Homa Bay. Homa Bay, you did well. But no lal gi pesa ni Homa Bay. I mean, pesa mano nego be no gonyo godo delegate. Yes. No me wuoi moro lal gote. Mano wuoi no. Ochako dhi Migori. Koro gima notimo go marach jo Migori. Slogan. Okangeni slogan mano yo babu. Ingeni slogan mar chama en ga ODM tuko mbele tuko pamoja. Iwinjo? Tuko pamoja. Nyakija party cho slogan. Slogan moro ODM. Ingeni sani wadhi loke. Udhi loke ni? Adwa ngiso Raila, adu advice baba. By the way, sani ODM tuko mbele pamoja na mago haya. Sani en onego beni ODM Azimio la Umoja. Makbana ni MCS Manyanza pod nigi shida. Ni baba waje ni ODM Azimio. So, I think Jimmy Wanjigi has a right to visit any country. Yes. The central committee no romo. Sifuna baba giwacho ni bwana jamani wewe ya office. Iwinjo? Makosa kwa ya office. Anadwa ngisi nono. Jimmy Wanjigi okinyal piem gi baba bwana. No. Okinyal piem gi liet. Unajoma miss the point. Jimmy Wanjigi manaka kiwacho has a right mar manyo kura kamora mora kendo wuothe kone piny Kenya mondo mi osel kata owus party mar ODM. But slogan. Gimi ng'eyo, manya king'eyo. Kikia anyisi kawuono e national TV. Yes. Jimmy Wanjigi en jambete mar jakom
Jimmy Wanjigi loso pap ne jakom kikia. Donge pile wacho ka ni nomination okutim kama ber. Tang'o mi ugoya. Ni nonena i rally. No aneni rally anaguon na neni. No, I went there as a journalist. I went to cover. Ni dhi kanyo mogi kuda bandu. Wan kaka jokanyana. The Luo nation. Onagi. Yes. Jopodho chieng. Masa monego beni kurwa bedo jomo obolore. Wabedo jombola. Wabedo jokisera. Jokisera. Weche midhiro wa. Jomach. Oh, sorry. Jomach bikore wako ka. Mano mari. Disclaimer. Much is it is political. It's political. Gigo dhi pamoja. Okay, wadhi mbele. Okay. Kajini Wanjigi okelo nu pesa. Chamuru. Chamuru. Koro unubaki di Migori okelo pesa. Kidok dala iwuotho kadia. Kudni achiele mato ringo, let us embrace iwinjo nyaka obed politically tolerant. Kila ng'ato kobiro ka kata we tangula iwinjo. Warwake. Pesa be kokelo to chamuru pesa. Kama kuchidhi tima ngo. Kula kwa oyo, kura kwangu. Osemoke. Kendo liel. MC Kakamega Spandito safugoto ngiso. Kama loko tanga mateni goda bandu. Sani wadhi mbele wani dumara pa. Yes. Wasebedo kama jiwo Uganda wani watima ngowa wamanyi kipande na nyithindo manyocho tima ngowa utigo klasa Form 4. Onge opande. Yes. Mara ariyo. Wa mobilize ji nikech wadwa chako ndiko diwa, wadwa chako ndiko jogo mbulu mara milion diwa. 7 million. Kata 7 million. Mano target. Mano target. Kaluo ka wasebedo kod tim moro. Wa mobilize ji ndike do berndi. Kendo ji ndikore ka upande maberndi. Yes. Kendo ji kao ombulu mkar rombgi. To kocho prosa luto ombulu inenoga. Sani nitie gima timre town kata adwa ni awuogi jowa. Kisumbua ka. Otherwise I'll go back to Kakamega. I cannot invest kuma ji ok dwa kawe kura. Isiko manani wan wahero jakom. Sani giwacho investor. I'm a potential investor bwana. Correct. Yes. Rephrase that. Potential investor. Niso ni luti poni nono, but ile muni beleka. Pinyo dhu ya orange. Manene mwacho. Joma be gojo Kakamega. It's alright. Iwinjo, we uru wacho niya. Ntiyo mseme mama wacho re town ka. Ni bwana wang ni uru bwana nigi jakom bwana. Gicha wang ni kato kwa go bwana. Jakobo nyalodia. Gino chomoka pier mabrief. Iwinjo. Giwacho. Wadwa ni wawuogi jowa. Jakom ok nyabedo president. 2017, yes. 2017, nonro nyiso mar IBC. Ni Western Kenya ka. Kakamega. No wuok ko nyaka the last man, the last woman go kura ne jakom. Yes. To kidhi siachuka. Ok siachwa. Utholo mana. Siachi gi jakom. Jakom jamumias. Jakom jamumias. Sia noni da disiaya. Sia kura noni da disiaya. Mang'eny. Yes. There is no way minyalo wacho ni jo Kakamega, jo Busia, jo Vihiga. Ni combine nyalo go ombulu moingo wa kaka wa jo kanyana. Mabunego beni wane mwaluto bochwa te. Sani Western iwinjo dynamics mag politics mag Western. Yes. Bungoma dhi barore. Bungoma dhi barore. Busia jakom. Bungoma dhi barore. Bukusu gidhi baro kura cha. Koro mai timu kaka bandu. Ang'isi mago koro gik madala. Iwinjo? Kakamega. Kakamega Mudavadi dhi kawo matin, Baba dhi kawo majority. Dhi kawo matin na mtu wasa wacho kani Azimio la. No, bed mos. Nyako bed gi MPs. Azimio bila MPs. You must have your MPs mondo kawa dhi round 2. Correct. Kawa dhi round 2. Pogo gi ODM. Yes. Or ki coalition midhi chakno. Whichever it is. But mad presidency. Yes. Ochomo jakom tir. 99%. Mane mukethogo. Okawuondi. Ni bwana wang ni bwana. Sogo mana ni jago ombulu nyaka kuri wuogo kiluto mbuchi no mineni odonjo. Oyo nyaka wangis our politicians. This is the time, waonge time. Baba odich malo. Koro nyaka kony baba pinka. Konyo baba enango. Okliere kotine. Mobilize ji. Yes. Okao kura, koche kuchengo kura, gidhi kanye, polling station magi luto mbuchi gi no. Uru siasa, stereotype, ni bwana wang ni Jacob. Ni Senator James Orengo no wacho kata mana ne governor. Yes. Jakwar Jabilo. Owere gi siasa magpesa nane. Piga huko juu. Owuok oko ogo campaign ne jakom oko mar piny, oko mar kanye. Yes. Mar piny Luo Nyanza. That is the way to go. Endo bukore na ngowa. Niko matin mo makod usi MP. Samuel Atani. No.
Ingo komno, Your Yeah. Excellency. You should go and activate Yes. other parts masa moro pod kuch ginyalo ni. And lastly, Mogi. konyo jakom oken bede office kanyo kate base kanyo ija pengi bede base iwacho ni bwana wang ni jakom oseka ogicha mobilize register as voters iwinjo kauru ID monde wuok ka ID ok ni ni ka ID to jaodi onge ID Nyaku kaw. ute nyaki make sure kate to koro kachiena yae okay Osemoke. kendo liel Anomoni magoyo. MC Jakakamega Spandito saf gotung skauno domo sojo boda boda Makanye. Oduma Center kinyiso japeng ma Kisumo ni tera prosperity ibo teri kachok gikia prosperity mano to kanye iwinjo ngise ni tera Oduma Center iwinjo adamo sojo boda boda mag Aga Khan base kanyo Bath Mosque kanyo Kamas ambe ni jerusi pa moka nonyiso ni bwana wayaro ga program gi wuoda bandu kabisa ilongo ni doki Mati Waterbus. Sechieme. Kaeto nitiere Waterbus. ni Bruno. En mbita tile center kanyo. Usiepege motingo gile bato tieno. Magojo. Anonya kwa kukudeni. Producer iwinjo wach? Michael, ilongo ni Michael Aku. Invoice, Michael Nyawanda. Eriko Mondi. Adwa moso jo Jubilee, mon ma uso Jubilee market. Ki donjo Jubilee kanyo nitie jama maloso sa kanyo. Loso mitambo, ineno mitambo. Inere sani. Ngama dichuo ber kane gi sa. Nyako nyalo neno sa gi wuoche to donje box. Ok ni gi wuoche tionge sa. Iwinjo. Chieng esa motio. Bas, mago elders. Osemoke. Kendo liel. Nakanyumano mano makendo. Ano Richard Oyo. MC Jakakamega Spandito saf goto. Anomoni makoyo.